Nyakwara mogi wado kendo Kisumu bang' yudo yweyo mondo watwagane kod Michael penjo ma penjo ka kod Anyango Nyamori en ni to dipo ni chike ema pok oyaw malong'o mondo rit aluora ahinya to mag aoche nikech achiwo kuom ranyisi Nairobi ka nitiere gi Nairobi Rivers Commission ma jatend piny owuon William Ruto ne ochuogo ka osebedo koluwo aluora mag aoche mantiere Nairobi ka mondo ne ni gintiere yo makare kendo bende mondo luokgi mondo Nairobi obed kama ler nikech noseyudo ni aoche ma Nairobi ka ne dung' mang'we mana kaka orichiwo ranyisi kod ma Kisumu makoro sani dung' mang'we kaluwore kod kit chilo madonjo e aoche go. Kata kopogore kod weche mag aoche manitiere ei boma ma Kisumu kuom ranyisi e gwenge kuonde ma wawuokie bende dwaro nitie mondo counties wa makaluo koro ne ni oketo mise mag ting' mar tich ne jomoko moyangi ni un koro ng'iya aoche kende mondo aoche gi obed gi ngima makare manyalo kelo ngima maber ne japiny koso ang'o mowinjo bed ni itimo Michael? Erokamano jaduong' Bati, adwa wacho kendo confirm ne jopiny ni chike nitie. Wan gi tuo moro e Kenya ka ni idwa nolos nyaka chik manyiso kaka ng'ato onego bed ni wuotho to ji nong'e wuoth chon. Ng'ato ka ng'ato konyuole to chako wuotho gi kanyo. Chik maduong' wantiere gi muma. Wacho Genesis chapter 1 verses 26 nyaka 30 ng'ato nyalo dhi somo. Idhi yudo kaka Nyasaye nochikowa mondo mi wane kaka warito aluora kendo warito nyaka lee gi gimoro amora manitie. Wadhi beyond that, ok waluwo chik. Wantiere gi Constitution of Kenya 2010 marito aluora e yo makare kendo ene machalo kaka muma marito aluora. Jowa ok lurego. Kichakia kanyo nitiere Environmental Management and Coordination Act to gi chike mathindo thindo nyaka ma counties losogi. Gima onge madwa yie gi yuora kendo nyamera en ni enforcement is lacking. At community level jopiny ywak. Ji ywak pile pile. Iyudo ka ng'ato nitiere gi estate ne moro kata landi ne moro mogero to en ka septic tank ne osepong'o komanye exhauster olidho gotieno ka koth chwe ogoyo oko minyaga goeko oolo mondo ringo dhi aora moro mondo dhi ochopie nam. Jalni kiliwe mikao evidence ni mitudorigo gi jo public health kata mana Kisumu kata kamoro amora machielo iyudo ka jopiny koro chunygi tho nikech chalo mana ng'ama omiyo jomoko nafas mar loso pesa. Ja public health biro kanyo tibiro end up ni ng'ani pod biro ga nuoyo gini nikech samoro nitie kaka ne gitudore. Mae gima chandowa. Ibiro luongo janema to dhi kamoro. Anyalo paro kinde moro kane wachomo jo Kibos Sugar Factory kech mais on record. Kanene pio kethore. Ne wadhi kwa ng'anyo kanyo kaka jopiny. Ne antiere osiepa Boniface Akachgiri ne nitie nyaka joma noa Nairobi motelo ne jogo man gi ng'ol nikech nyithindo moko bende nigi problem but Kibos kanyo. E seche mane koro wago koko kwa dhi kwa ting'o niang' kwa ting'o placards wa tiyudo ka sechego mtok jonema bende koro riyore wan wachope gate en be koro riyore odonjo. As if gigi ok ging'eyo ga kendo concern ni gionge gago. Gidhi kuondego pile kendo giwuok to kwane lokruok. Miyo wachako wabedo gi paro moro ni to seche mane gidhi kuondegi giaga nang'o. Mano nitiere. Omiyo anyalo confirm ni chike to wantiere go moromo kata mantiere gi kano olugi maber to wanyalo konyore. To maduong' adwa paro ne jothurwa ni sani koro wan kaka citizens nyaka waikre mar wuok oko ni ka chike gi nitiere to ok lugi. Ka nitie jomonego bed ni enforce chike gi to ok gidwa enforce. Katiba mar Kenya under article 22 oyienwa mondo mi wadonjne ng'ata ng'ata maketho ratichwa. Ratichwa to moloyo mar rito aluora. Wan thuolo mar donjo ne ng'ato gweng'wa ka en mana ni ka mako ng'ato mafuanda to jomoko chako ni dondori ke timang'o. Afadhali dondri tikony gima ne dhi hinyo piny. Amiu example mar gik machalo kaka mercury gi arsenic to gi cyanide makoro samoro donje aora madonj chopi Lake Victoria ka
to joma timo gigi to timo gi kendo jogweng' bende neno gi to ji oling' aling'a ni ji oluor tiluor to kinyine midwa dhi osiptal iyudo bil mang'ongo kata idhi tho nikech pigni no contaminate at some point. Omiyo adwa wacho ni jopiny be koro nyaka ikre ni chike manitiere gi wawe rito ni sirikal emne donjo nega ji. Sani nitiere civil litigation, wan bende nyaka waikre mar wuok oko, mak mana ni kapok ng'ato ringo dhi e court takwayi ni mondo mi gibed gi gimiluongo ni evidence. Evidence ni ema koro capture bedo nwa matek matin nikech samoro dwaro ni mondo mi wakaw samples gi mondo wadhi wapim tiyudo ka it becomes a bit expensive nikech samoro inigo lweny to joma moko bende pingo e gwenge moko nitiere joma align themselves to jok matimo gik maricho gimako go osiep. Koro in sami igolo wachni to koro idong' go kendi iyudo kiluri gi weche moko kaka ndalo moko nitemo luorwa gi gik maonge nikech watemo kedo. But chike to nitie kendo chike gi inyalo enforce. Adwa paro ne jopiny kendo ni county government of Nakuru nitiere jogo manotero county government of Nakuru e court ni giyie yani gitamore stop gik maringo maricho pige maricho madonje Lake Nakuru kendo court noyie kodgi manoketo kum ne county government of Nakuru. Kisumo ka for example mondo bed example ne joma moko wan bende waikore mar tero county government of Kisumu e court mondo mi gidhi ginyiswa gimomiyo factories machalo Kibos gi mamoko nyalo olo waste water margi lila aora kaka aora Kibos cha pile pile to onge ng'ama ng'ur ni gin gi ling ni gi support industrialization. Wayie ni jogo ndiko ji matin lakini jomo ndiki e nam ka mapigno dhi ketho ne gi rech ka to gin ji adi. We must compare those figures kendo data marile manyaka watigo. Kendo wabro penjo gi ni tang'o momiyo jo Vihiga ka olo pi marachar ma wakia content ne wadwa pimo sani donje aora to pile kendo en gimi oringo nyaka godiechieng'. So enforcement ochakre gi sirikal to wan jopiny be koro nyaka wadonje enforcement. Now, Michael kachiel kod Anyango. Michael mokunga duo kuomi bende jopiny nigi ng'eyo e chike miwacho gi nikech ng'eyo okunjo bed ni rito nyaka samang koro ji odhi e court because court process bende bro kawo ndalo mang'eny nyalo kawo for example 6 years 10 years kapok duoko oyudore to japiny pod medo hinyore. Jopiny bende ong'eyo kaka un joma kedo kata jok ma nitiere kod chung' motegno ne joma rito aluora bende wuoyo gi jopiny mondo puonjgi at their levels ni magi gik munjo bed netimo moloyo rito ka gimoro osekethore kokidwa manjo moketho gino kokidwa tere do. Michael ma itimo nang'o nikech kae kama bende japiny unjo bed ni bede gi ng'eyo. Wan kaka jogo matiyo e Magnum Environmental Network wasebedo kwa temo tudore gi jopiny ok kata ni yamo kende wasebedo kwa tudore gi jopiny at the village level wawuoyo gi ji e ward watemo puonjo jopiny mondo mi gimed yawo itgi ni gigi to kadwa wacho ni jopiny onge ng'eyo. Sani kata na nyathi manitiere e skul ma piny kuchocho iyudo koa sikul to nomiye reference ni mondo baba u kata mama u odhi o Google ni gini ni to meaning mar wad ni en ang'o. So jopiny sani nigi capacity mar kata na dhi e yamo kato gikawo chike gipenja penjo no ni to ka ng'ato timo kama onego bed na